mo beyond yiero ma jakom giri chung negi. Okapinge e yore ma gitemo taego. Yo, otemo, nekech yiero ntie a lot of contention. But en committee mare, gik manyo migigo. Okanyal kao kudho na chuogigo ni magiba. But gik motimore prior to kama ne kori miyo gini, ema biro golo results makinyi wantiego kinyri. To mano to wanyalo kao muda mang'eny molo time mar shoni mondo wawachi nikech wang'eyo kaka gitimore nadi. So ana feel niya concentration e joma koro omi thuolo sani gima wanyalo time onge kanyo ber kanyo rach to koro jini gi thuolo sani. Kik gibeda gi concentration ni ng'ama kinyo yier president okti. Ng'ama tiyo kanyo a day to day running mar adhula en jagoro. To jagoro ni nyaka ti alongside the members mag the standing committees. Yeah? To ka National Executive Committee members gi bendo yier joma goyi aina mosebet higni 8 ka. Pod wabro yudo ka ng'amo yier president, whoever mibro yier president, pod bro dhi mbele gi manipulate gik magala banyo bet katimore mpira gi. Yes. That's one. Angeni Aduda wacho ni kik wapingre, but you know the voters register gima muhimu saina kabisa election. And wacho ni nomiwa, which is not true. Onge ng'ama nomiwa. Kipenje ni ng'ama nomiwa, ukobinyisi ng'ama nomiwa. But the truth of the matter is, Jakom ka ng'adi matin. Wewe atie ng'adi matin. Na we iwuoyo. No miugo nekech nobedo generated by the secretariat ma the federation. Let me just finish. It was generated. It has to be generated somewhere. But you see, as a board, it would be very stupid if we just went ahead with a list